mane obedo meant either to Moroni or to Chemelil. For example, one gi West Valley Sugar, monyicho biro into the market, en kende kambi mar Atiang, mama no be wagoyo, ondamo kendo wagone giero kamano. But nyoche nitie gimiluongo ni lack of proper cane development. Iyudo ka pesa moger go factory, to gi pesa maginyiewo godo loche masombo niang. To niang ma loche gi sombo Joyce, magi niang mane obedo planned ni Chemelil ne dhirego kata Moroni ne dhirego. To gi donjo into the market, kineno the cost of loche go kende is worth about 2 billion. Trucks, tingni maginyiewo, giloche maginyiewo, madwa sombo niang mane ok gitimo ang'o, ne ok gipuro. So look at it ni inyiewo machinery is worth 5 billion. Kikawo kata 2 billion tikete cane development. Tiende ni wadhi duoko ang'owa, waduoko rem mar nok sukari cha. That is the solution. Sugar board koro dhi kelo order and sanity. Ni every factory nyaka ket budget mare mar puro niang. So en puro niang number 1 koka factory come in. So an gadiera ni koro nitiere an act, and that act wadwaro bende ni mondo bed reinforced gi gimiluongo nang'o regulation. Lack of regulation nyiso ni chik wacho mage ma, but in absence ni ok itimo mano, ang'o monego timni? So nitie gimiluongo ni regulation. Regulation nitiere manose dhi under public participation. It was called Sugar Regulation 2022. Ma bende wadhiro matek mondo en bende obed sign into law. Koro tiende ni kiketho chikni to the penalty en ma. Achiel kuom gino mawacho ni ka japuro tero niange to nyaka ichule within 2 weeks. Ka ok ichule within 2 weeks to nitie penalty ma nyaka itim ang'o? Iandago. So maga achiel kuom rem manyoche netie makoro sani with the new act koro reinforce. Ma japur ni gadiera ni kotero niange to nyaka chule within 2 weeks. Baka ok ochule within that 2 weeks, to then kabino nyaka chule with interest. To iwacho gimoro kanyo Atiang kapok wadhi e yweyo. Kapok wadhi e yweyo machielo Atiang, iwacho kanyo ni kambi mora mora ma seche moko dwa chako, kata ng'ama osegero kambi mano mar rego sukari e pachoka, nyaka beda negi budget moro mano mar pur mar niang. Budget makamano ka obedo godo mar mondo mi obed kod niang mobo bedo korego. Budget makamano en wuon kambi no ema tiyo godo e puro niang, koso miyo jopur mosebedo ka puro niang mar mondo mi seche moko oyar godo puothegi magisebedo